Mheshimiwa Ruto na uko hapa Siaya, ili hali unatamani kuchaguliwa, sahau. Joyce Oduora, Ramogi TV. Jagoro mogirore migao mararita Laktar Raymond Omolo puoyo jatend piny William Ruto kuom keto koke chik mapuodho agulu moyiedhi mar kungo omenda mabalang' mawuok e mwandu kod ohala mag piny Kenya. Kolose ka chung od bura mageme kaunti ma Siaya e kinde nyasi mar jiwo mine, Omolo wacho ni aguch omenda no biro konyo e neno ni mwandu kaka mula mayudore Ramola oketne okumba motegno ne tieng' mabiro. Meneja maboma ma Kisumu Abala Wanga mabende ne oyuore romono bende onyiso jagoro mogirore migao mararita mondo kony e keto e tim chike mabiro rieyo chenro mar kunyo mula Ramola. 2 months ago nikelo bura Ramola to nwayalo weche mag gold nwalose manwakalo resolutions manioro ni PS Raymond Omolo. Resolutions go, one is game Ramola gi Luanda chanta poko tieko weche gold agis game. Unukae gi Mheshimiwa Elisha onge wachanta maber. Unukae gi PS Omolo kapoko dhi ulosno wach gold manogo miyo hoji ute moriembo gotieno. Juma mano rumoni ker no keto lwete e gimiluongo ni Sovereign Wealth Fund makoro en act mabro ng'iyo ni to mwandu mwagolo e thurwa ka kata gwenge mamoko e Kenya ka nyalo konyo joma nitie sani to gi joma bro biro bang'wa e yo machalo nade. Wan gi gold to wan gi mwandu mang'eny, omiyo akwayo sana jogem to gi bondo kuonde ma wane gi gold ni wayud kaka wanyalo tiyo machiegni gi jogo mag jo sirikal to gi jogo mobwe kendo kelo mwandu gi giwegi mondo ngima jo thurwa olokre, nikech gigi osebed kigolo thurwa ka to lokruok pok obedo. Josiasa mag Kenya Kwanza omedo nyiso sir margi ne jatend piny William Ruto kagiwacho ni jogo magoye timo mana nikech dongruok ma ochwale gwenge mopogore opogore e pacho ka.